Nitie joma wacho ni wach ma kuom sirkal bende onge. Koro joma bore dhog ji. Odwano so bore dhog jo opposition, joma bo pinge. Koro ne on jo opposition gi kuma nyalo pingo gi mayot, wamigi leader of opposition akete katiba. Mine wamigi medo kombe mag mine e bunge. Wabunge mantie gi senators wamigi oversight fund gi CDF. Kidi mano koro ng'ane oseko kwan ni mage joma nya pinga e sirikanda. Sirikal ng'eni en weche matek kabisa. Kata nino ga en bende nigi tungni mang'eny e sirikande. Koro joma nya kuongo, the first layer manya kuongo pinge. Yudo kane koro proposal ni gite omiyo gi gimoro. Omiyo jo opposition, leader of opposition, omiyo mine kombe manyien, omiyo jo bura CDF, omiyo senators oversight fund. Koro manyiso ni gini ok en gima mayie ni itime mondo ger demokrasia mar Kenya ka, kata ni mondo okony japiny. Raila ting'eni en maono. Raila en na hono ma en kata onge office, en institution gi kare kende. En mare no en unique ne kaka en no. Ok apar ni siasa mar Raila nyalo medre malo kata dok piny. Nikech omiye apis mar official leader of opposition. Nikech en ng'at ma kama entieno, ochal ma jomoko wacho ni en institution gi yore ne kende. Koro ok ni office nyalo miyo jakom bet gi teku motegno mar go siasa. To kendo king'iyo kata wacha mipenjo ni ati obo yudo pesa manya konye kata luongo mkutano. Tayari ei pend chike wa wan gi gimiluongo ni political parties fund, ma chama ma lure kura magiyudo yiero maduong' ipogo gi pesa ma ka ODM yude mana karibu mana milion 100,000 higa ka higa, to medre kaka ndalo dhi. Koro manyiso ni tayari kata ODM nigi pesa margi magiyudo kowuok kuom political parties fund, mamano pesa magara ka opposition ni onge, ginya tiyo godo matiegore siasa margi, wuoyo gi jopiny, twak gi jopiny, rango ka sirikal tiyo, kwedo gi. Koro ok ochuno nyaka migi office ni. Office ni an kanene en mana office midwa twego lwet jakom. Koro wadonje ne weche